Weche manyien. Jatend piny Kenya William Ruto koro golo chik ni duol mar IPOA mondo mi duol no kete ler yore mag idhi tiyo godo tieko timbe mag nek ma thoro wuok e pacho ka kokalo lwet obila. Ruto singo ni piny owacho pod biro medo keto kenge mag neno ni Jo-Kenya obedo kod arita makare. Ma timore ka familia ma wedegi oselal e yo ma ichich go ni wuok e lwet obila pod medo golo ywak margi e wi lal ma kamago. Ndalo manok bang' jatend piny William Ruto golo chik mondo wuo oko kidieny mar obila mag okwach kich SSU mano chich ni itiyo godo e nego jopiny e yo magalagala. Jatend piny koro golo chik ne telo maketo nyong'ong' e tije obila IPOA mondo yangre migawo mar arita ma pacho ka okenge magiketo e tieko chutho tim mar lal kod nego oganda Jo-Kenya e yo magalagala. Kokalo andika moketi e mbui gi par loch mar jatend piny William Ruto wacho ni ma e thuolo manyaka tiekie chuth tim mar nek mar jopiny e yo magalagala kendo joma osebedo katimo timno olugo ling'any duto mag chike. Magi timore kinde manyuola mar Mwenda Mijiwe mane olal dwe mar 6 higa mokalo kendo nyaka sani pok ong'e ndache. Ne oromo kod jatend okwach kich manyien Amin Mohamed Ibrahim ka giluwo ndach wuodgino. Min Mwenda Mijiwe Jane Gatwiri okoni jatend okwach kich osingo mar timo nonro kendo yanga diera e wi lal mar Mijiwe. Tumeonana na DCI, I'm so happy. Amenisikiza na nimepeleka malalamiko yangu ya kijana yangu na akasema ameitisha faulu akasema tumpatie a few days atatupatia feedback. Hapo mbeleni nilikuwa nakuja hata hakuna siku nimewahi kuruhusiwa kwenda kuona George Kinoti. Nilikuwa nawekwa sitting room hapo for hours. Finally tunaambiwa tuende kwa Director of Criminal Investigations. Okoni kaluwore kod wach ma osebed ka ilieko gi jotelo mathurka. En kod geno ni wuode ngima kendo geng'ne mana kamoro obiro yudore mi odog pacho. Gachagua alikuja mkutano wa Julai, that was this year July, akasema Mwenda is being held by very high profile people in the government who are by then were untouchable. Sasa they are touchable. That's why ninaamini ya kwamba kwa sababu alisema kama wataingia na Ruto who is our president now, watatuletea mtoto wetu Meru. Niko na imani ya kwamba Bijewe is detained somewhere where we don't know. But God never knows, na wakubwa sasa watasungusa na wajue ukweli. Kinde na jatend riwruok makero ne ratich oganda haki Afrika Hussein Khalid ma bende ne nitie apisi mar DCI okwayo piny owacho mondo mi okony joma osewito jogi e yo magalagala yudo ratiro margi. Koluwo ni jopiny ni kod geno maduong' ni piny owacho masani dhi tieko nek makamago kendo chiwo ratiro kod arita ne jopiny. Our call to the government is one, that the people now have a lot of faith in them. Please do not let them down, because they have shown clearly that they are committed to address this issue as a government, and the people have believed them because we have seen action. We've seen people being taken to court. You know, we've seen the ground moving. So we are appealing to the government to not let the people down. This faith that they have generated, to work with it, to keep the momentum going, and to begin bringing back these individuals one by one to their families, to Mama Jane and others. E kinde ma jatend piny nenore kama oketo maino e tieko timbe mag nek magalagala e pachoka. Geno nitie ni obiro chopo singo mar chiwo ratiro ne joma osewito jogi ka joma olal mapok ong'e ndachgi bende oyud ndachgi.